Gamar Fario, Prario Codabirio, Oscar. I think me example. Ni gumoro manalo moko jatelo moro milungo ni Margaret Thatcher ne wacho ka en prime minister ma Britain. To ka jatelo moro MP moro no go mesa. Ni bro ng'e wan chuo e odni. Ni you will know we are the men in this house. Ingen Margaret Thatcher and prime minister ma Britain. To Margaret noduoke ni okochunre ni nyaka go mesa ka in dichwe odi. You are either the husband in min dichwe odni katokin. To ka nyaka go mesa mundi prove ni ibro ng'e nane man dichwe ot ka karokin dichwo. Yes, you don't have okochunre go mesa. Mondo kore kingis ja odi midak ge ot ni bro ng'e nane dichwe ot ka. Mano kore temo wacho nango. Yes, ni ODM okochunre nyaka go mesa. A marriage magini gi UDA mondo gi prove ni ibro ng'ina ng'ana iye ka. You don't have to hit the table. Gima timore en ni competition mar politics kaka wach mar zoning. Leadership mar Oburu under ODM osebedo maber up to where we are. To wach mar zoning ni is becoming unpopular with the people. To bende nyaka unpopular bende kod jokma ng'iye kako bet. And a show of weakness. Ni kapon duond bura mar ODM is very strong. Karakoro we ywak ni wach mar zoning. Number 2, zoning mane wacho ni ingen zoning ni timega nyaka chon. To onge ng'ama jatelo mara Odinga ne nobiro bo wacho no dhi timo zoning. Ne gima ok be discussed, ne gima ok nyal kile mesa. Ngene sasa kanti gluongo ni strategy. Strategy kaka kama beti mawuoyo. Awuoyo to jopiny nena to jok matiyo mondo jokone na ng'eny maka jok mane background. Jok ma jo kamera jo ang'o jo editing ji ng'eny matiyo mondo jopiny one gima wacho kae. But mago ni background. Koro zoning ni inyalo wache kaka rala ne time to ni time to court. To konya bedo ni en agenda mabedo discussed nikech ng'acha ng'iyo weakness mari ng'amidwa gorigo chande. Ni kari luor. To kenya biro wacho ni dhi ng'e no kaluor. Kidhi dakita kocho ni in modwa gore kodi ni. Kawuono dhi ng'e no okanga moluor. Mano ng'iso ni luor. Ti luor nango nikech the strength of the party has reduced. For example, e Luo Nyanza, ing'eyo ni jotelo mwan go e Luo Nyanza, kaka ne gisebedo ka get election. Ne get election gi gik moko ma wa illegal in a democratic process. Democratic process okinya bedo gi close political party constitution mari ni system moko ni direct nomination. Direct nomination is undemocratic. Zoning bende gido kisungu chen disenfranchise other political parties makenyaka oyeni gi sheria makenyaka machungo ji kamora mora. Koro the fact nunu kod kata coalition unyalo bedo gi coalition agreement ni okodhi chungo ng'ato kama mitimoga but okinyal kete pend chik kata kapono ndike coalition agreement maru mubed go oko kacha ni wawinjire gi party bilani ni wadhi to wan okwadhi chungo ji kama. Unyalo ndike coalition agreement maru. But coalition agreement maru no, it will be going against the constitution. The constitution wacho nango ni any law monde kamora mora is against the heart of this constitution marwa kaini is null and void. Ni kata kaponu biro kodi sani agreement moro ni aholi pasa kate hola pasa kata wan kod grupo moro mar men's conference ka moro mar gwe. Gik monde ko e kacha nyaka bed ni gin ke chimro gi dhie court kaponu achwanyre. Nikech ngara nyalo dhie court wacho nana ja UDA to adwa chung kenda atimo nomination mara e party mara miluongo ni UDA tadwa chung karachuonyo ora adwa chung Siaya. Ingeni a right ma constitution. Oyene chung. Kata kapon political kata the fact ni gi withdraw ga candidates. Gi no en ga illegal. En ga jak chung nyalo te ni court nyalo te duond bura no e court. Ingeni chon kapok ne wabet gi miluongo 2010 constitution. The parties were independent. Tinde parties gite ok gin gik ma independent mag members kende. Gin state institution mabedo funded with the state. Sani kapono ODM
wach no ODM wach ni amwan koro giloro koro gin party no kubedie ok nyalre nikech chungwa house mantiere ODM kacha ok en ga mar members kende chungwa house no onyewe gi pesa mar political parties fund ma en pay state ordinary old state. So the parties belong to the state. The parties belong to Kenyans. DCP and party mar Kenya, ODM and party mar Kenya, URP and party mar Kenya, Katobeti and Manucha Chojane. Gin parties mar Kenya. Gibedo control the Sharia mar Kenya. Milungoni Political Parties Act. Magiki miti me parties ge mo sema ODM bet ndo ari mbonga toka kasifuna. Pod serikali nyalo bad serikali milungoni Political Parties Tribunal or the register of political parties. Nyalo kwerne man ok nyal timore. To kwerna to gicha to giri joka. Koro gino ken giri dogo kabisa. Seche mane wayie ni wan gibulungon Political Parties Act ba wa keto ngamilungon Office of the Registrar of Political Parties. Chala kambi ki form ni iri Joyce Kambini mara jo family company. Samedi be registered as a limited company. The Registrar of Companies Act. The Registrar of Companies. Gino bedo kambi ma serikal. Podem na subject di sheria mag serikal. Kuro sa mga jokan gigi wati mo kamay to be ungen to be nitire sheria mag-guide gigi. Wewa winja ne waroka ne Kennedy Odondi bende to. Kennedy winjo kanyo kaka Oscar Loso wacho kanyo ni nyalo bedo ni ODM oluora.